Ani lando nyaimbo, jaber nyaimbo, ana nyai, toto nyaimbo, nyagi Lumumba nyajoimbo, jaber nyaimbo. Hey, nyikora Mugejuang ma en an Javan Makajuto aka Chui Mkali, Mr. Yath Kiasi, Kongo Kiasi, asili yake. Takono unimeduru manakete Luo Trending Nation. LTN kama mopondo wanyenyelela to bende mopanda sika ahinya bende wasoko twaguodo kendo waketelela. LTN. Luo Trending Nation. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN, Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Aberi nyarwalimu ilungu ni nyajapuonj wachako biro ota biro kaol lakini ni chalo nade aneno kikudhi kamoro ni atima ngo we kwinyo Nyasaye wangido bedo mateka ahinya gi wach Nyasaye. Ne okang'eyo ni ang'amwar okudwa no wache dieri ko kan Nyasaye kanyo wadhi mos, wadhi mos holy grounds wadhi mos. to mwadhi mos ni donga ento en public domain ne ng'ato to no Jo SDA rach koda na yudo ka sani ji filo SDA no mopogore mawacho ni an kanisa kachaka luonge abbreviation igeni jo SDA no se expel wa ok gidwa neno wa gidagi lawo wacha lawo mamo kora dekora negide kriembi gide kriemba negise golo mama we altar kon mago an holy ground chieng sabato mera mago batamba di mos ngene magi ngama nyalo nindo ke chieng sabato nikech ok mok mach wano kitedo nyoro nasacho ni wano wacho ni however due to public demand we shall talk about it. Ituche. It is in the public domain. Kano kodwa ni wetu kikukele public domain. To kose biro kor mano marwa. Nyakangwa pinge kata wasir. Tukuru wajika tesaria. However. Wadhi chuge kaje. Wadhi pingo. Wadhi zero. Yani want to at least kumaleme uyenwa. Ata ja Catholic mundiek. Yenu belo gi nematen. Kine na goto kibipenje. Iwacho ni modonjo kokoso. Okokoso. Mana mawuok kende. Makuri dwa yanyo go ng'ato no. Tiwe wangi. Kinyalo madhe. Tiwe wangi mineno. Wamadhe kiny kendo wanana. Keno be uchago niya lemo mar kwero you repent we are all sinners mano ni semer nyoro akwero maricho gichuja duto ni margi yanyi kendo gikwinyi mano Catholic wa hata ja Catholic dona ngisi from class 4 to form 4 kendo ai Catholic to kanisa ma lively kawacho ni kanisa marok lively wano kadar machiegni itope up kidigine ne kodonjo nyaki kapasta ema sime dogine mano opere but kora dwen somo mokwongo koro mara dwen cha
Ngeni haleluya gigo ni haleluya. Gigo eno. Hallelujah. Holier than thou. Hey, winyo mane. Un nyithin Nyasaye ma odira ma bende wabiro ka ki in gi bug nyagendia. Idhi ma in mos. Mane kanisa mapok na dhiega. Okapani kata ntie wat na malemo ka. In no kidhi kata kiche. Marti mau. Kiche. Mangi sin nanwa bedo sister to mamwa no dagi na nyithinde tin. Ok mamune gombo ni mondo tim maricho. Nyithinda gitin ma kikayude ni ng'ato dhiyo. Mana onge mana kaka ne koni ni bwana nitie gimoro mamit ka midhi we. Midhi we. Koro kanisa moware ji malich kamacha nobedo nade? Jachiero wage tek. Jachiero wage tek. Hey! Kaso moro mi yudu kate mane dho. Karo gibe gichodoga. E altar. E altar. Huh? Jok matlelo mana wigi ni dhambi ni yendi. Ere kaka ne dhako ni odhiu. Kosa we. Adwa no duok. I need answers. Bwana kaya jasdi. Mitiyo ne jasdi mok ne opera. En onge gi tim ne. To komadho kongo. Oangla gi ok owinji. Mago timbe maricho. Bwana inyalo yudo ka ng'ano holi miparo ne yawa. Koso ng'ani menja mono Yesu oninde chane margi. Menja. Ina mono pedho Yesu cha. Ode kurire yawa koso gi chano kawo mar kware. Kingiye ti wacho ni mawad gi Yesu modong. Kendo gin giwuo gi Yesu direct. Inya kata dhi consult ni yawa. Inge yien mono ng'ani sa kayo idho kadwa neno Jehova. Jehova cha. Kuni macha ng'eyo gi mondo ne wan gi Timotheo. Wadhiuru mos. Wana jombo ta sirikal masira. Kawuono to ang ni ng'ona. Jombo ngini mano dikon. Mano jogo. Mako jogo. Ya, tulo donje ko tin mabara. Arus maonge. Ajono mi ang'e ni arus okete pete. Ok irwak tere. Arus ok rwake tere? Ok, nantie. Ok rwake? Ok rwak tere. Jais di ok rwak tere. Koro ene madwa no luongo penya nobedo nade. Chuo ng'ato ni oken sin. Apa ni ya, we mondo koro me umbu dwa nyono ne jo SD ahinya. Wachni wach Nyasaye en pala mar ligangla. Machuo kone ge kocha. Debe ni jo kane yalo to wanya Nyasaye mokirore kuom badi. Omari an gima nyawacho. Wae church. Herori ahinya kapok ihero ng'ato. Hera madwa ketie kao pala kata mnuo sundra dagi. Herori kata kihero ng'ato. Here ng'ato tiwe space matin mar hero chunyi moni. Ingen ni in invest e simbi aneno ka in gi iPhone 16. Nitie joma invest kuom jowetegi. An chunya na opogre dingwen. An chunya kaka inena ni opogre dingwen. Section 1. An 2. Mama wa gi baba wa. Parents. 3. Nyithinda. 4. Others. Okawinjo partner kanyo. Others. Mano kwat. Ni okawinjo partner kanyo others. Others. Ni. Gine others. Ni wuon ng'ane mage others. Others. Mawacho go. Others. Okadwa madho sum nono. Pere langa makelo gini. Hera kiki here ng'ata inyo mari mikori here ma ihero ng'ato moilo kaka ihero ngimani. Dana maniromo go kiduong. Miyo ikaw pala. Midhi chuogo chuny ng'ato e altar. Ino kine kamano gik manono. Chiega. Mang'isi ni others. Nang'isi ni an sani kichako ni pak. Tapaka. Dongi kama digo. Pak and go. Te pak. Dongi neno ka gidonjo to giluwa kuma bet. Magi weden.
Dhano wadu. But. Mapok ang'e koda noika. Ma town. Ondiek. Ma town. Kumine no wapakre ndo kiny ng'ato ng'isi ni doga kumiaye. Abere nitie jomohero ji. True love still exists. Okidwa mana yie nikech koro kika wuo. Omari ok no kabiheri, abo heri lakini chunya moro nyaka ing'e ni otam. Amano dwa joma nigi experience life. Ng'ato se at break. Koro mane madonjo gonjo jo SDA. Gidwa mako ahinya. Kon gie kamera. Gidwa make ahinya. Mako muma makoro ikia kata sero. Do bede dhako moro dichwo wadi irwacho ni mon hero gaji. Ng'ama dichwo? Muma en gir tich na duto atiyo godo nang'iso nyaka intern moro. In koro in CCU chairman ok oyieni kata wuotho gi mon. Seche ma nyithindo weteni wuotho gi mon, in ting'o muma. Kasi dhi romo gi nyachach moro kanyo ma bende osegwar. Odhi e church nikech kure ma ji yudrega. Chako ringo ni ataro. Kore kidwa madho sum. Kokidwa madho sum ne dhano wadu. Manyiso ni inoki iero jok ma ano nyolwa holy wana ne church ane. In tich matimo ni chakri ng'eya chal ni gi ng'ama war. Okoro duoge magolo timbewa. Bana huyo Kenya madho sum ne ng'ato. Nitie ng'ama pod madho sum. But gima penjo. Omari lenda ibeda journalist 15 years ni podi chunyi podi ng'ate nya ni waiwa ga. Aiwa ga. Gato de wacho ne ya. Kopo ni kethori a relation mori yae. Cow time kapok idonje. Time mane? Time na dakika 5. Ano kanya we kapoda kia kumadhi. Manyiso ni iwuok uka kone to nyumo. Antie ga signs and symptoms ng'ani ol koda. To ntie dhako isero nyaka tho. Ntie moro ma osiko mana Ajako. I love your voice. Ajako your figure. Your figure. You are very beautiful. Ajako macho tombe. Sexy eyes. Koro kanno kidwa chako loko na path wang. Tidhiri ja tombe. Tombe na pe hi, you look good. Koro biru machiegni. Koro to reply. Some of us recover on the crime scene. Yeah. Kikublema. Joma wuothogo. Adwan pala. Pala manade. Omari anyaromo kodi Benedict mi wono mabe manoera gacha. Chodo boka bicho lagi ya to zoom to kamade. Ng'ato boka chuo gi pala. To jing'eny. Ichuo gi pala to jing'eny. 60 billion people in the world. 60 gi okenya convince achiel. Nitie kata mana magine. Nitie kata mana jakwath moro magine. Ok ochuno. Kuma nwarome ne mwawere. Anachung gi jakwath. No, mari ben hata jalendo. Koro kibiro ting'e biro donje. Anachung gi jakwath okinyal bedo ni ane makwonga loso kore kidonje. Koro mari in kaka ng'eini. Koro nitie nyako mopiedho wiye kamoro ni mai bana ndolgi. Iketho gidi. Penja. Koro nitie nyako moro kamo mopiedho wiye. Yeah, my man. Obro tho. My man. Nyako we room. Sharing is caring. Ne. Pala. Dhano jakwadh dende. Dhi e kanisa. To chiegi emochamo. Ni bomiyo wang'e e altar. Pala. En ang'o ma nokomi dhakono modhi menye kanisa. Omari nyathi bang'a. Dhako ok watni. Ya kendo kofweny kata nitie wat moro matin to mano keny. Dhako ok watni uromo kode kiduong'. Kik idonje miher dhano wadu mohingo giero ngimani. Kata mana scientists wacho ni give room for error. This successful rate ni. Iwinjo gima temoga wacho. Kata yath komiti ng'isi ni it will work 99%.
Iwe 1%. 1% moro nyaka mi margin of error. Dhako kiromogo kata dichuo kiromogo kata madak go winjo gigi to ng'e nang'isi adieri. There's room for error. Makata in iwe room. Kogocho sochiko ting'ise ni akumintie no ninda. Okidwa biro. Iwod ng'ato. Itindi neno international. No, let me tell you something. Dhano jakuodh dende. No, mano kuati. Okuriwo kode remo. You are strangers. Udaka maybe unyuolo nyithindo. But room for error nyakiwe. You are strangers that one of you managed to convince another stranger. Kapok isoyo e bur. My mom was married for 30 years. Chuore no ike. Wabe wadwa iko ne chuore no. Donge. Kanye morume ngama kidwa ng'e ngama mari to mosedonje bur. Ta Nairobi ka gitich matiyo nigi kosiepena ema chodo. An mara ne mawar mok nya chodo kosiepena ema ok nya beti daka chiel. Gola yosiepenigo. Kiki umraj. Gima ng'e. Erero mari no ber ni lakini anto kora ng'e kiki penja be. Yeah. Ginen ga margo mbaka. No kwa wacho ni TB fuleji. Omari ngeni ochopo kumoro ma en koro tijwane. En koro kosere en mone masere. Koro kikibiye gi hera mochuo chunyi. Omari makoro en ga profile pitch ni koro en moyiero. En moyiero. Mani gi chiemo. Kikibiye gi wi nono. Chung but gari ma nyalo bet maza. Namba ni mi make sure ni top 3 ka. Ng'eny to ng'eny, but koro Namba mondi bede top 3. Top 3 ka. Dipo gi winjo maber. Kikibede 10. Ai wuoyo no marany. Adwa golo gi pala no. Pala cha. Koso nindo. Berilino kenyal ero ng'ato mipoke wang'o miyo moro gi acid. Mago natimo ka ja form 4, katigo form 4. Watim niya? Chunya otegno mar. Okay, let us now talk sense. Iyudo ng'at mowacho ni oheri, ng'ani sitiyo godo usebet kode mi yudo chunye ber kabisa. I transform yudo korwako gik moko majuala. Jogi bed go kata wania kapok ochodo ni. Ame yudo mari maine miloso kendi. Miloso lote makoro jogo, ma man must be in control. Kawuoyi moketho dendi los kendi. Ok idhiye maber, idhiye moro mararache ma jiwa. Koro adwa kweri. Tichwado panel. Adwa kweri miloso no. He is not feeling like a man. Pesa nino kiwuok, emobodhigo a woman that can look at him as a man. A man must be a man. Manyiso ni insa mimiye pesa cha, odhi bolore. Like as a man. But obo kao more estate kanyo. Makoro unyalo mor. Munyalo mor ne mo feel ni en a man. Mtoki ni ntie kumodhi riembe motang ne ng'ato ni gine. Nikech in mtoka ok gimoro kuomi mano mtoki. Koro nitiere nyaka yole moro. Nyaka yole mama kodhi ong'ise ni ma mtoka mopak. Okono jolandi teni, anakuja. Unajua anakuja leo. Utaona gari yake. Wauo about jolemo bat. Ema miyudo ka most successful women are single. A man must be a man. To nyako chabe ok nyal bedo a woman a moment ma osebedo successful en gi pesa ne. En gi pesa ne. You cannot control her. Obe koro en rights. Nitie ng'ama kimiyo 10,000 to feel no kimiye pesa do. To nitie nyaka yole moro ma kimiye 10,000. Lama. Idhi mang'eny. Wedhi 10,000 duoge chien matin ng'ane idwa miyo ng'ano cha nyaka landlord nade. Wuona bich kaka idok piny. Nitie nyako michulo ne rent mar 2,000 to more. Kendo ok onyal weyo ni simu mar jamano ywak koko make. Kopo ni ati no dhi luok to yudo miss call. Tene mochako ga apology. I'm very sorry. Mineno wi wadak kod gikane. Kineno kuma dichuo kore oting'o ga shopping. Ogole parking otimo kama.
nitie kuma koro igolo ne e ot mogole law no nitie kuma igolo ne law dogi ne koting'o pi kende otere baf nitie kuma iting'o ne lakini podcast rane miketho ute mang'eny ano wacho adier kuma idwa tera nikech gika gibe kiwinjo tibodak aming'a semane oda nang'e ni an gi nyieka pastor koro ko bibuoga kata nyieke mi mama wa nobiro ike kata babu wa kanonindo tino naka koro jiwa ahinya igoni ai maiwa ni mama be mama babu wa noywak gi nyieke mama wa koro an magiluora isiemo na gi mana ni mane wendo baba ma wendo jatelo mabet matin to bedo mamauka to maya ma jaduong' ko oywak malich to mama ni oken kata waywa oken nango gar oneno dala madobede koro ng'ate masiemo nani ma to mamau matin to mano wendo ba in fact Nyasaye ber to rach od mamu wacha ji ne dwaro kabisa ko cha ng'ato gi ng'ata Jerode no kete gado. An mana wuok mager. Od mamu wakato dhako borok tiba. Baba tubet ka beda bado. Ubeda lakini odni to mama wa. Oketo kete od. E choduong ka chinya gedu mna ko kaja to Baka biro toka to putra. Kae mana time homework okadware ng'ato. Koro kineno mago around in, what is so special about you? Mangato kinya chodoni. But in aneno ki account for chodi. Okna account for chodi. Support. Oka support. 120%. No, ngeni dhano takes just needs 5 minutes mundo chodni. To kiketo ni dhano nyalo ga chodoni. To kibibuogi. Sume moke be madho. Amane keto nyingwan jok mok chodi gi. Kan personally okachodi. Omadi mani mok chodi. Okachodi dhoni. No, ana wacho ni ng'ama ni go mari, manya namba ne. Kiko wuonde ni ene mokwongo. Ngeni unji 20 ka lakini koro make sure ni top 3 bas. Koro inge gima rach ne ng'ato chodi chiege ma yo ang'o chuoyo. To ini duogi wuone marach no kia sero. Nyiso ni wacho ni amomed mono fwenyo ni jaode dhi oko noringo bende embe no se lengore obiro bende be keto ga jin line tanga ne ng'ato gine noningo met ne bed busy bed busy mama monyuola no ng'isa ni oduoge od kawiro lipstick kama to mari be wa record go podcast ok wuogi ditch omari ni uwacho gagango kete busy ma TikTok nanno ka ng'ato wacho ni ito gi amata wachu nyaka wanon kongi koni to ng'iyo mari kongi koni to ng'iyo amata kongi koni to en busy keep busy ma okacho ni chodone keep busy ma kongeni makalwaro ni pap comment section kende ko bire kasto oneno be jomoluori okonia ng'ani to kondeko matin to hinga kong'iyo en gi min jaki to nyako ng'ani to serious uneno nini gati to koni jakoti ni nyalo baga oneni go mari tocho ni mato koro nyathini ma obiro matek ma nyathi matin muche pod ng'eny waja jenzi ukayie kode mato nyaturo no kata makitanda keep busy koro machacha opposite ema tudoge makweri weche longo moko manono ngeni wan wang'iyo ni ati wuoyi manyalo bedo jado but macha koro dhako jado omari koka chodi ni just respect you yawa ang'o murwa ni mbobwa gine ne
Sani TikTok obiro jo gik matimre Nairobi kaka ematimre dala, gima timre pole kaka timre piny. Matimore bao, kama timore kanisa. Ematimre ba. Keto dhako gi muma ma ok jok gini aso yudo moro mabotere aja. In pod idiyo duondi. In pod idiyo duondi ruoth opaki ng'ato onge kata fan. Muma en gi tijna duto atiyo godo nyake kano. Komi wang'e to walem. Walem. Nitie seche moko wadwa spiritual, wadwaro romance. Mi wang'i anyodhi. Ikaw nya. Omi wang'i nobo. Yokni oh Nyasaye. Omi wang'i opagana ni surprise. Jehova ineno nyari ka koro to loro wang'. Ika beril moro. Ikete ot mano tima gigi mabe wacho ngima na dhi marach we amak muma. Kasi dwa kete gi lemo moko manono. Nyarombo. Magpin. Tanya ka ginamba inda. In kore ki etiela. Lewni maloko. Jogi joka lewni maloko. To dong ing'e ni Beryl oningo ber kopo ni ng'ato pokin shwa ni dwano kawi werigo. Nikech mago be ibadhori. Margin of error matemo ng'isi ni ang'o midwa wuondo jogi. Ma dhano wadu kaka inyalo kose kaka obo nyalo kose. Ng'ama pok iiko. Ma pok itimo nende. Mwa wacho ni from kapok ichopo kuma recho tuo mochope cha. Ikoni recho tuo ma to sani koro ne shwago tuo. En gi shwago tuo monindo kacha cha. Ikoni mantini chwora. Machane chwora. My beloved. No, don't kondo o wacho ken gine. Okete nyake DP. Mane mara. To mapodu wuotho. Mara obungu mang'e koni dhano wadu. Mala. Sukori kato kadhi e joge jika. Joge jika. Yaga kumonde kini usikoje hapa. Osamo kon gine kolayo. My husband, you know I'm the CEO of whatever. Obro digi megi. You're the CEO of what? I am a corporate woman. Kiango. Niye kini mane odno. Fupi mabiro minge. If sana ng'ama dhako to kiyie ni chuo chodo tibo daka minga. But kiyie ni chuora ni ten mara ohera ndi lakini nyako kwa oko tibo daka minga. To kidagi ni en mari. To manyisi no to nongisa gi min mamonyuola. Tani no kadak in peace. My advocate. Just put in your mind ni ng'ata ne. Chodo. Okay ni Yesu. Ohera wadak wanyuol. Lakini wang'e nyalo. And man should also be accepted ne minebe. Mine man. Ni minebe timore kama. Omari dhano en dhano. Rate mar chode mopogore. Maybe nyalo wuotho ndara mi yud. Chiegi ne mang'ato nyadino ne room. Masae mopoko nitie moko michiwo nikech koro lor nie room. Okidwa chode lakini. Miduogo wanyawa Jehova mata timo to nokadwa. Nokadwa we atieka nikech ose lor na room na dhibu. Dok bedo ka jiri moko complain ni I was raped. To dhi e date kende. Obothne. Odhi e odno to yudo ka gin ji ariyo. Koro mondo ang' yaw dhodno. Sirwaru nyaka lwar. Ni winje no rita na wacho mondo go nie. Nitie moko mitieko gi koro gini. Papa wai. Dot be odoro gi kifuno. Amano to rape. Nikech iwacho ni onge rape kane dongo gonya. Ng'ama nyako mondo mi ninde gi ng'ato moko ero tek sana. Mari, in dhako ko san dhako.
kumwa chopeni to kata ana chako bet dhako ke asebudho kodi koro kapok watieko gini aberi ok ayud tie gini nitie gimoro miwacho ma to koro I conclude I don't know ni nyako ng'ama nyako matin maber kabisa mosetiyo kata school en above 18 tek sana mondo mi convince molo ng'ama osenyuol. Mani mbaka moro nago kodi ting mama timre marriages ka most people are married, yes, but you look ok giriwre ahinya. Iyudo ka ng'ato ng'isi ni anta sedak e odni to 3 months nyaka loko koriwre gi jaode. Ndalo mane gichako mane gibiro limre to kata the whole week otim ng'ato nitie gi gine monde ji king'iyo that age, king'iyo that category monde ji be mamiyo ji ukimwi do sani gin magi chodre ok ahinya because gik mane gitimo kane gichodre ka giwete ndalo mono une friendship mono une courtship mono udhi honeymoon omugo kawa kata mana 1 week off yine mutiyo kuomi aso chako dak ibet gi nyithindo to oloko ni pache koro en gi mpango wakana ok ni oloko ni pache mon be loko ga pachgi odhi ohero nyathi moloyi mana no timre ng'ato nyajogi ha obani ng'ato nyajogi. I come from a very good place of love ng'ama dwa jaja ojaja but anyalo heri kawuono to kiny ka chieo ti joga kaku wacho ni moni change donge obedo machwe na ere kos lem ite se mwe be chuobe wacho ere wacho no owuok e type ni anas berin ngat no yanya ni chwe makata nyako mana neno choti mango okane koro sibo kata kwa bige jim weire ure koda manyiso ni nitiere samoro kata mana hairstyle moro mono an go koro kasebet ni ati ande koro une musiko ni shapeless part tito irom ni dede nyanya kaja kacha irom ni obende two way street mana kaka berni rumo chai kaka ibe strive mondo itima koro mondo mi waket gini watem kaka nwatimo wuoge yawa dating must continue wuoge itera kata Mombasa wawe nyithindo life chandowa ma mondo mi wachiem en sadaka matin mwayudo cha buwa pogo gi jakwath moro madwa teri go Mombasa tadwa yudo kanye imbe dongine ka ineno na ndalo mana teri Mombasa cha to ne waonge gi nyithindo sani wan gi nyithindo inge village inge dala ang na manyo to mano imbe kori nga maraj nge oninge understand odwa oninge understand odwa ine no kada majim wadiene nyaki udi nyatimo woro kanyo nyisi ni me I like mature women mantu jiwa dako isaero nyaka otima nyako tho kora bende it's hard work kaka temo I please ma chieo gokinyi ma ringe gym 2 hours cha ibende teme goe za perfume moro warom katikati ngeja be abentie jo mangera kiki imagine abeyo ngera mino mole dwa ngeri adira gi nyithindo madongo go mino molo gi nyithindo madongo go pod ngeri mbi waje ni ati ongera wuono molo rogo ode wa maraj ano ka support mana ngeni berel to nyaka support but anto ka support obo yudo moro baka yone mo match ne bragi gine oboto ni du ti yo lwa pe wati ko gini kwa wacho kama kaka berel wache berel temo wacho ne gik makelo gigi en ni nitiere gik moko mana utimo kuyuduru ma ji duogo weyo iyo bwana dhako moro nitie monoloza bwana machungo thunde maber sani koro wege lwar ka soksi boko chune kendo luoko to bage ng'ene kaka no chiwo gokinyi morwako kama
Sing'ombe ni ng'ombe, seng'enge ni membe. Ni ng'ombe. Ng'ombe ni Ya kiriri. Teme, iwache teme maintain. Kata ka koro dok chien gi 2%, but 20%, 80 podi maintain. According to Beryl. Ang na yude trainer moro moyie ting'o na chuma ka. Only 6 pa. Togo perfume. To siko mani, what can I do for you today? Namanya ko nyaka wuondi. Koro imbire ka ting'e ni miriambo to sawa. Togo wuondore. Anto moko ni I follow your program. With this dark guy, you people are doing so well. Tell him to come to the gym. I would want to meet him. You're doing so well. Ngano negi. That is so beautiful. Tomkata to kill only to quote Makata see today you look beautiful. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete kat wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Ni nyarongo awino, chal gi mama wino. Yes, ma en Elisha Toto, kata Eli Toto. Ma wane LTN TV. Awinjo ni kaka ene kaka ikele LTN ka. Cha ibro yudo LTN, ma en nyakalondo mar LTN, ma TV mar LTN. LTN yudore kamora mora e audio, e TV. Kumora mora midwaro yude. Koro ne ka in gi lendo mora mora, obe lendo mar tho, lendo mar washimiwa, lendo mag jothumbe mapok ong'ere kidwa ni ong'eyi BLTN. Mose ng'ere madatimo advert nyalo biro LTN. LTN ka emwalande gimora mora. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. One good time na dear family. Tokana sinang na gym trainer ang tin na cho. Aya. Be anyombo kawuono ya. Yani giga kaka ni sero nyako cha koro pod nyake sere. Nyathini duong to yine ina kanye sere. Baby, you look cute. You look so bine. Tut. Yeah. Okay, muri ngoga go koro bange no to koro ringo idika udako marare. Wase chope 40 ka tidika udako marare. Ato ki nyombo ndala nyombo ni ya. Tawacho to. Cameras go pon ni on ya. Mana ngoma Beryl wachi kama. Mana ngoma Beryl wachi kama. Nyakora mogi. Okwa ng'ade. Nyakora mogi. Iwinjo. Nitie jomoko ma kijombo negi to gimbe ginyombo ni. But an Kichako chata inya. tit for tat. Aba chako chat. Kata kura chat go mari manu mari. Tekna ba chat. Tata. Chako ni baba yeru maisi. Tit for tat. Imbe ingi mari gon. Yandi umadi go jigina to make sure ni nyero. Follow
the script. Follow the script. Ini nyalo ketho gato. Udio Maria ko chiri gato to en sure. Ni nyiero. Aberi. Bet kamera dog dine. Aberi. To gore nyiero. To nyiero. Ene mo we nyiero cho bire nyiero. Nyako ma eto nyako I'm sure. I'm sure kinga mawuoyo go nyako ngad mare. Simon nyaka ngadi. Just a minute, we ni ago soon. Nyako ngadi bere. Can I have your attention for 2 minutes? Can you keep her busy? Huh? All the way. All the way. Kono tijo lokre imo dine. Nyaka giwinja ni I wanted to use your phone. Tange simu no? Tange simu no. I wanted to use your phone. Ibe gone, huh? Sim. Ayo mara boke. Ayo kadoche. Beril kedugini. Beril kedugini jakora mogi abi. Ato nan tok manga. Gato kau gi mojalo kau. Simo tok sum to kamade. Chol ngato pala bokagi. Ngato nowacho ni kikiket ni ng'ama oyudi ka in gi leke ni 12 dwa mi yuage ot kendi. Aywaga. Kau simu gochne mama gi. Konyalo. Mbuti no ngisa chief mbuti no ngisa ni ngato nyake tigi madho tiko kong counter. Marang. Ngato gadi stress makoni mani counter. Niongeze. What? Bili mefika ngapi? Ashiki simu yangu. Mimi ashiki. Niongeze. Jana na mchiga. Na nampenda. Si ni namba. Umuongeleze umwambie nampenda. Anaitwa Njeri. Hata tulizana na yeye mtoto mmoja. Akiyuda. Koro intembe moko mag madho sum mapanga le yonge. Kwani amai 19? Amanti wone jama chamarani. Jakwath no winyo malet makikone ni ati mai 19. Jakwath no winjo malet. Emani mato koro kur. Neno chi jakwath. Otinye? Okanano kata picha ni. Chi jakwath. Chi jakwath moninde bade. Ol. Oh. To kata podo kiagoya. Hapa ni dwangi sana lando. Ol. To kata monekne. Ola. Kiol. Jokol. Gik milaro be onge. Jokol. But nangato nowacho ni koponi se amua ni dwe chamo nguruwe, chamoro machwe. Magara kangato gato by the way. Toki chaki duoko e thumba mizu. Nitiere nyako makebayo godo to kata guoko nengo kai adu. Mage mada. Mamuso no to ento. Iweyo. Obe opango gi. To waneno gi. Hallelujah. Boleh ngaduru kamera gini? Ngaduru gini. Ngaduru. Ne oganda luo kendo e piny luo. Oganda wapong kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji. Wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chino mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth.
Luo Talent Search obiro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mane ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. You know, this Friday, dancehall artist. I'll be performing at Luo Talent Search, 15th April 2025. LTN Luo Trending Nation. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Dhako ber madhi odera, tulemo ni ruotho pare ya ode. Dichuo kata mer ka dhako lamo, todo no ruoth nyaka donje. Yes, mine Amiso Thongudi Nyasumbi Land Cruiser yanyu mangongo mokany ko dhako mesumba lek ne rach. Are you bill going to sibling in men's? Kidwaro mondo mi iwinj weche gi kukugi gadierigi kama scandal botime newa. Kete mana LTN Luo Trending Nation. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samora. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete kata wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.